kamano. Javan kapod wan mana kode, gin yore mage ma achudhe gi tiyogo mar koto jo Kenya? Mokwongo kaka jogi koto jo Kenya mokwongo ginyalo biro kaka isegochoni ka ok ifwenyo ni ok gibiro gibiro wuondi ni samoro wadwaro register yi kata insurance wadwaro miyi kata insurance wadwaro bi kata kaka sani ondiket bedo registered gi SHIF gi SHA mondo wang'ene kaka wanyalo keti e system no. Koro kosegine kamano tiparo ya pok a register SHA mar SHIF cha ng'ane yudo ng'ato nyalo konya ka in koro nyalo nyisi kama ni di kama mondo koji register e SHIF kata SHA kata e-citizen sani pokote serikal iketo e digital form. Koro nyalo wuondi mondo idi simo kamano. Samoro bende gima ginyalo timo magigochone ga ji mang'eny kabisa. Mokwongo gijisi ni account ni olor KRA samoro pok ichulo tax samoro bende bill ni kata mar sime bende pok ichulo. Koro account ni koro olor nikech jogo oseneno account ni nitie gi pesa to pok ichulo bills bende. Koro iwuondi ni jogi go pok ichulo. Koro idwa jisi kaka mondo ichul gigi edi. So sama gijisi kamano endo nitiere secret ma ikawo kuomi e account kanyo. Koro kik iyienegi ni ng'ato loro ni account, onge ng'ama loro ni account, Equity ok nyal loro ni account. Samoro bende gima gihero kendo ndia odwa nyisi gimoro itimo e simbi kanyo. Di ane ka di namba achiel, di namba ariyo, di namba adek ni simbi no mondo gilosni mondo miyud services mag Equity. Mano ok nyal konyo. Samoro bende waseneno mang'eny kabisa nikech sami wuoyo kodgi e sime inyalo nyisi gimoro mane tindi Equity tiyo ji loan to loan wamiyo ji loan e sime ye ni wasemedi limit e sime. Samoro limit mari en maybe en siling kata mana nyisi wasemedi siling koro mondo bi siling 200,000 ni donje sime dika di namba ni mondo biyud pesa no nikech sani ge kaka Kenya sani pesa koro kama do sini ni pesa limit mari ume ni koro di kama mago jumria mago eto ina gina jum do mai pesa koro tiki kama giti mang'eny kabisa mondo bi mai pesa to wadi gimo wacho ni mokwongo nyaka ikete na Equity na namba achiel kata sabu ko iyo namba namba en personal number igeni mano Equity. Koro tiki gik mang'eny magitimo magimayo godo jo pesa tipi. Samoro ginyalo kata mana biro hii kata mana gocho ni onyalo oro di pesa o kata pesa moro ma nyalo kawo message moro amora ma oseoro ne ng'ato to message no kose kawo to o edit message kata ka 1,000 kata ka 2,000 to edit message to jisi pesa moro aore simu kanyo endo inyalo duoko na aore siling 10,000 inyalo duoko 1,000 ewiye kanyo endo ioro 9,000 tena na message kende ma moro mano oro ne ng'ato bodit kata oro ni message ni moro duoko ne pesa ka message do ini boleno ni en M-Pesa ka ok icheko balance inyalo golo pesa e simbi kanyo to koro mokwongo nyaka iged en simo moa Equity Bank. Koro mage achiel kuom magitimo kendo waseneno kata ginyalo kata oro ng'ato e duka ni mondo odhi ogiew ne gimoro e duka to kochopo e duka to jisi hapana